Weche ma wamiyo pek. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders. Jood bura ma Embakasi East kod Kasarani korwuoko kadwaro dhi e doho kwedo ng'eto manyiso ni ji ma ogedo e lo manjiru gi alworane owinjo dar. Spika mar od bura opwodho kang' mar golo Sabina Chege lemo mar jalup jaleg kweth manok e od bura. Hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hooking there. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okumo ohanda swekra e geng nderni manitie chuny boma ma Nairobi. Arwakni machini nyakwara mogi mar yudo weche manyien dimba parni inyalo tudori koda e namba 3600 ma en namba marwa mar ote machuok, kata bende inyalo ndikonwa kokalo e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter kata X handle en @Ramogi TV KE. Nyakwara mogi Wilson Ochuka jaloko marwa odhiambo makawuono, nyinga en George Bati. Jaod bura ma Kasarani Ronald Kariori kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino singotero ng'ure doho mar ywagruok e wi ng'eto mar doho masani oketo jodak manjiru kod Kibaji ni mar kuonde magigede iyango ni gin lope mosindo Garishon Kirima. Luro makamano okwako koda ka jodak machoka mihango koda Kirima. Kata kamano jodago wacho ni giikore bedo e winjruok kod familia mar Kirima, kaka Walter Nyambaga miyo waler. Kaka ndalo medore kaka wich bar kum jodak ma mihango choka jiru kod Kirima medo gidore bang' do miyo gin nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar igani mondo gidar nono tibiro thulu gi gungo kod tinga na iende kwa mheshimiwa so that ng'eto mar do maja od bura ma Kasarani Ronald Karauri to kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino koni gibiro dhi chwalo ng'ur mar do mar ywagruok mondo chak go tarubin nyadiriyo. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders because this is a human right issue. Kuapilio kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuapil, si ndio? Na ni kwa nini mimi nasema tuapil ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaafektiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Jood bura go mane otimo romo kod jodak ma midhiero juko e kuonde chung' od bura kaka Embakasi East to kod Kasarani uchiwo kwayo ne sirikal mondo donjre wachno ni ma sirikal mar Kenya Kwanza ni kod mise magero ute manengo gi ogonyore ne jo Kenya. Hii mambo tutaisuluhisha, maanake mambo ya shamba ina mambo mengi zaidi, lakini tutaisuluhisha. Tunataka tuombe ule upande mwingine ya Kirima's family wakubali waje kwenye meza, maanake hii serikali imekuwa ikizingatia mambo ya affordable housing. Serikali wanasema wanataka wajengee wananchi manyumba. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kama ile nyumba ambayo ishajengwa na watu wametumia mamilioni kujenga hizo manyumba, then tunabomoa hizo manyumba. Serikali lazima ijihusishe kwa hizi mambo. Na niwaambie ni kwa nini? Saa zile watu walikuwa wanajenga, serikali ilikuwa, si ndio? Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Serikali wenyewe lazima wakuwe kwa hiyo meza kama hao. Shamba zote Kenya ni za serikali, si ndio? Dago kata kamano to lero nigi ikore mar bedo kod winjruok e kod familia mar Garishon Kirima ponono gidwaro chudo. Tungekuwa na manyumba tunakaa vizuri, hatungekuwa hapa. Tulijikuta hatuna mahali ya kukaa. Mwingine hana pesa hata ya kulipa nyumba, akasikia kuna mahali anaweza kuja na ajenge kanyumba aingie. Ndiposa tukasema asante kwa wale hata walichukua, hatuwachukii. Na sijui kwa nini tunarudi kuambiwa ati tutabomolewa manyumba, ati manyumba ingine ikuje ijengwe. Sasa manyumba hiyo itajengwa, si ni watu watakuja kukaa, si hata sisi ni watu. I am talking to you, Honorable William Samoei Ruto. You have the capability of coming to us at a time of need like this. A phone call from you can save millions and thousands of lives here. leo wanaishi na wanaendelea na familia zao, aishi na wasiwasi. Mheshimiwa, tangu hii order itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Magitimreka familia mar Garishon Kirima to poko golo dhogi uyo kang' magidhi kao ing'eto mogol kodo
moyango ni gine weg lopi mosekelo ywaruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nalodong matin ne abich to penje madongo chakore pacho kajo kanyo mag sekta mar somo kone ikrok makare oseketi kendo jopuonj matayo penjgo bende osepogie kuonde ma onego gitie. Kata kamano kaka Judith Omondi lero, riwruok mar jopuonje KNUT obwogo kao ndamo mager poni duol matayo penje pacho ka odeko kod chudo mag jopuonj mabiro tayo penj. Juma dhika rumo kendo wuok tich okayo machiegni. Piny madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag some counties ma opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E county ma Homa Bay, commissioner mar county no Moses Lelan oyango ni skunde te mag piny owacho kod mag jigi wegi mayudore e county no kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208 ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e county no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penje sub counties tema Homa Bay kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is a domain of the TSC, and this process already has been concluded. And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. County Mabungoma, Director mar somo koni giseiko apisa duto mag penj ne ka otese mag penj deri yodio chien kaka ne ochik kod migao mar somo. The second paper, which has always given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center. That the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT Collins Oyu obwogo kao ndamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae NEC poni ogichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' saa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Judith Omondi, Ramogi TV. Jaod bura mogwel kod duond bura mar Jubilee Sabina Achege gikone to othechoko kaka jaleg wi kweth manok e od bura ka Chege ogole lemono tok ywaruok mapek neno e kind kweth mar Azimio kod Speaker Moses Wetangula. Kama ne Wetangula ne odiro kang mar wilo Sabina Achege kod jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje e bwo daraja. Mark Mwenje koro biro konyore kod jaod bura Masuna East Junet Mohamed. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. The Jubilee Party is hereby recognized as a parliamentary party within the meaning of Standing Order 20A. Consequently, the Honorable Sabina Chege, by virtue of the written support of 21 members out of 28 members of the Jubilee Party in the House, is allowed to perform in the interim the role of the whip of that party in the House. I wish to thank you for finally effecting the communication from my office regarding the change in the holder of the office of the Deputy Minority Whip. Can then the Honorable Mark Mwenje, as a member of the same Jubilee Party, be a whip in Azimio One Kenya coalition if Jubilee pretends to have left the Azimio One Kenya coalition? Piny owacho tero jolweny gweng' ma Kapinda Sum e kaunti ma Baringo kaluwore kod monj ma jokuo jamni mane otimore e sendo obila mag majoni makono kendo chwalo rakruok nyaka e sikund primar ma Kapinda Sum.
Okang' ma kamano kaw mar neno ni arita obedo mongirore e kindene ma jopuonjre ikore ne penj ka jotelo mamoko makono nyiso bad migawo mar arita mondo mi onon ndek kalapapla moro ma osebedo ka fuyore e gweng'no ndalo manok mokalo. Manyayo kwe jamni nyandwat maro maro kakra kore kod obila mag majoni e gwenge ma Kapinda Sum. Rakruok manyochwe nyaka sikund primar ma Kapinda Sum. Jolweny ma pacho ka otere gwenge go mar neno ni chenro mag arita odok e wang'e ahinya to e kinde ni ma jopuonjre ikore ne penj. Magi timore e kinde ma jakom mar komiti mar weche mag arita od bura mamalo Gabriel Tongoyo otelo ne jotelo mag Baringo e romo kod apisa mag arita e kaunti no kaka yor manyo yore ma inyalo tiek godo maundu. It is something that must be investigated. Na kama kuna watu waliuzika, regardless who they are, we don't have sacred cows, they must be brought to books. We are all aware that the president has put a very clear roadmap and plan on police modernization, where our police officers will be enabled to tackle and able to address the issue of attack from the criminals. Jotelo go moting'o Senator Mabaringo William Cheptumo, jaod bura Mabaringo South Charles Kamuren kod jaod bura mar kaunti Mabaringo oseo apisa mag arita kuom golo weche ma opogore e wi monj manyoro. Mimi naomba hivi kwamba operation ianze. Haijafanywa operation sehemu hii, hatujafanya operation. Sasa mpaka bandits wanatufanyia operation, na sisi tulikaset ili operation ifanyike. Lakini sasa tumekaset operation ifanyike, lakini badala ya operation ifanyike, then bandits wametufanyia operation kwa kaseti men yetu. Bwana Commissioner, and I'm happy our NIS man is here. I want to demand from here today. We cannot be in a country where we are able to discover all these issues and we are not able to reveal who these people are. I am calling for thorough investigations. The criminals are daring the government. They are daring the security because now, kama operation ingefanyika wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya Jieshu. Jotelo go nyiso piny owacho mondo non ndek kalapapla moro ma wachore ni osebedo ka fuyore e gwenge go mar ng'eyo gima dipo ni omanyo. Kuna chopa ambaye inatembea hapa na ilikuwa imeshuka hivi majuzi na ikawacha mambo yake inashuka katikati ya bandits. Na hiyo chopa huwa inashukanga, ni kawaida yake. Na tumeambia serikali kwamba pwata mwenye chopa na mupwate mwenye chopa, na tuhakikishe kwamba naye amekuja kuandika statement. Na hii chopa ambaye inashuka mahali cassette ya serikali, na ni chopa ya kibinafsi na sio chopa ya askari ya Kenya. E kinde ma piny owacho kod jotelo medo keto kenge mag manyo kaka inyalo tiek monj nyandwat maroho mar okak. Luoro medore gwenge go bang' arife manyayo kwe jamni nyomonjo gweng'no otieno ma piny orugodo kawuono ka County Commissioner ma Baringo Sangolo Kutwa osingo ni gitimo duto manyalore mar tieko chuth jokuo jamni ma osebedo ka sando jopiny e gwenge makono kendo neno ni penj maduong' otimore maonge kod ng'ikruok moro amora. Tumeimarisha usalama na watafanya mtihani hapa ili tuone kwamba kila kitu iko sawa. Wakati ya shida ya jana huko nje, wakora waliweza kuharibu stima. Stima jana tukua nayo. But we have called Kenya Power and currently they are putting back the power. Kakoro piny madongo mapacho kamiti migiko higa kayo machiegni. Geno mar jopiny kaachiel kod jopuonjre ni piny owacho biro chopo singo mare mar keto arita mongirore ne jopuonjre ahinya to nyandwat mar hoho mar okak. Mar neno ni jopuonjre go timo penjo maonge kod ng'ikruok moro amora. Ramogi owuok e mago matimore gwenge mag nyandwat mar hoho mar okak wadhi nyaka gwenge ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok ne apisas madongo e migepe mopogore opogore mag tend county no. E lokruok ma kamago, Wanga odaro Jack Obonyo ka ogole migawo mar ochumi mag nam kata blue economy kendo chwale bedo apisa maduong' e migawo mar ohala kod kembe. Judith Omboko wuok e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto kendo dhi e migawo mar pur. Joshua Orero ema koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar dongruok e alwora mar nam kowuok e migawo mar ohala. Samuel Orero wuok e migawo mar pur kendo dhi bedo e migawo mar KOP e puothe kata irrigation. Dolphin Ochere owuok e migawo mar somo kendo dhi e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto. Kennedy Hojala ma osebedo kaka apisa matayo jokanyo kata stakeholders koro dhi e migawo mar mwandu manielo kod ochumi e yor lony ma ka thuolo mare idhi kawo kod Maxwell Omenda ma osebedo e migawo mar somo.
Miyo moro majahigni 72 owito ngimane tok kod lwar kuome kaluwore kod koth manyomakore kod yamo makudho mapek e otieno ma piny Rugodo kawuono e gweng' ma Papai, Teso North e kaunti ma Busia. Moingo anyuola 30 noyudo midhiero ma opogore opogore kotenore gi koth mapekno, gima oweyo oganda 10 gi hinyruok kaka Andrew Ndego leronwa gi kindeni. E dala mar mosenindo Pelista Kumo Kwara, jirende ochokore mar nyiso lit margi gi kuyo ne lal ngima ma apoya mar Pelista ma jahigni 72 mane oto podho kuome kinde mane onindo. Temo mar jirende mondo mine rese ne ogore Luanda. Nikashtukia miti zote zinaanguka upande wa nyumba juu, sijui ni nini iligonga. Nilikuwa nimeingia ndani, nikashtukia tu maji zinaingia ndani ya nyumba, singeweza kutoka nje. Nasikia watoto wanapiga nduru. Baada karibu dakika 15 hivi mvua imeisha. Nikatoka nje kuangalia madhara ambayo imefanya. Madhara kubwa sana. Imeng'oa nyumba upande wa juu, imeangusha nyumba ya jirani. Nikaangalia upande wa chini, nikaangalia hata jirani nyumba zote hakuna. Jodak mano yudo midhiero ka otenore gi achiedh nade makama koro wuok oko mar kwayo sirikal mondo ne ni oketo siniani yango kenge ma ong'ith mar rakore gi midhiero maket kodama mane oweyo ka giruo piny e koyo ka achiel gi kelo lal ngima gi hinyruok ka omakore gi kethruok mag mwandu manengo gi poko yangi. Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua, alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje na mtoto yake pia amekufia hapo. Kodhi amone bende wachore ni ne oketho moko kuom skunde gwengego kama gitimore mana ndalo achiel kende tok sikund dadira mayudore kar chung' od bura ma Butula bende ne oyudore masira machal kod mae. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV orani wakane yweyo marwa mokwongo weche manyien mag ang'ich welo odiechieng'ni. Kata kamano kaka pile wang'iyo moko kuom ote ma yoro kata miyoro ka mondo wang'eni to in iwuon to paro mane ma in go kotende gi weche manyien ma waiko ni odhiambo ma kawuono gi sani ni to wang'iyo ni to gin jomage ma ndiko no ka eno ka Jaroso wacho ni tich maber osiepa waneni ka wantie gi engineer Mike Musa tego Gor Mahia third patron Jaroso Gor Mahia. Erokamano Councilor Francis Obwanda wacho ni aneno Ramogi TV mos kantiere gemra mulaka kwa hayo maber ne wuoda miluongo ni Kelly Mike madhi timo penj mar KCPE okay gi park kendo hayo maber ne en japuonjare Nyakie wacho ni winji mos bro, success wishes to candidates mag Kituka Gongo Mikei kod Shiners Schools wale monegi. Erokamano ahinya. Kasto Victor atwacho ni nonyuola ma aparo ni wuok milome moro manondiko de ng'ato chako oro kendo par kamano kabidonje ahinya gi kinde ni. Joshua Odhoch Soja Wurka Tieno wacho ni Amoso Primary School hayo maber negi kinde magi dhi timo penj maduong' mar class 8 KCPE kod mago maben nitiere junior secondary. Kaso ng'ato wacho ni Nyasaye gwedh Babu Owino kuom chunge jodak Manjiru utino maber ne anyuola ne nitiere gweng' mag Utende iluongo ni Fred Osuru nitiere Dandora phase 2. Joram Owiyo Gaw wuod Ahero bende wacho ni entie ka yo makare. Nyakwar Ondule Raf kawuok Seme Kadero neno Ramogi TV in gi mama ne Helena Nyango en bende okete ka yo makare. Kasto safi sana Rakwaro Kamwala iluongo ni Kasimu Diwor wacho ni neno wa yo makare kendo mora ahinya. Nyakwar Ramogi yiena mondo akaw yweyo gi kanyo ka waduogo to pod wan gi weche mamoko to bende daher mondo mi apar ni odhiambo ma kawuono koromo seche mag buch jopiny wabiro go mbaka. In iwuon ma samoro ni itimo penj mar class 8 par ni penj mar class 8 KCPE ma higani emobedo mogik nikech koro chenro ni lokore kendo ji donjo e lai mar CBC chama koro biro kao somo kaka ji medo sudo. In ang'o miparo kod KCPE kata mane meneno ka odwa bedo godo maber mopogore kod kit somo masani kata meneno ka somo masani nyalo ingego kang'o romo saa 3 wabiro go mbaka wachno kata kamano gi sani yiena mondo akaw yweyo.
did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Yes, kitchen le makwin ma ke interfere kode to nyako defend mo en ogero kabisa mani timo chamo. Koro sumoka ni konye suppressing them. Kigoyo kuomgi to gitulia. Kenya Top Bar sami golo mo to iketho nyaka magigero ka. To Lantrop ni kisetimo abesi kichake duoko to kiketa mokendo koro kochako gate to one systems are miketo sanduke wi stand kendo timo nyalo suspend bende sanduku kwatiyo gi binding wire. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien kama bende wang'iyo moko mopogore opogore. Koro yangore ni oganda jo Kenya tiyo aoyaye gi apeyni mapachoka gino makoro osekelo medruok e masiche mag apaya thurka ma oyangi gi migawo mar apaya kod wuodhe romo mano okelo kanyakla jokanyo e sekta mar wuoth kama migawo mar apaya osingo tiyo kanyakla gi duol marango chenro mag apeyni NTSA mar duoko piny kwan mag masichego. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Nye sekta mar wuoth migawo mar apaya kokalo kuom jagoro mongire migawo no Mohamed Degar oyogo kwan malo mar masiche mag apaya pachoka ka gisingo timo duto maginyalo mar duoko piny kwan masichego mathoro kawo ngima jopiny ma ok tin 4,000 higa ka higa. We are having over 4,000 lives that are lost in our roads every year. But that is not only that, because we have a score of those who are injured, some of them permanently, having permanent disabilities. We also have
widows that are created. We also have orphans that are created when some of these accidents take place. People should not die in roads. And we all know somebody who we liked, we loved, who has died or been very badly injured in road accidents and is now disabled. And that should not happen. Bengi mar piny mangima the World Bank onyiso yie margi ni piny Kenya nitiere kod nyalo mar kedo gi masiche mag apaya ka gisingo medo chiwo sir mar omenda mabiro konyo bero sekta no. We've had 2 road projects ongoing. One is sort of in the South Sudan road, a project that has an incredibly long name that I will not pronounce. It's the road basically going to Turkana, and now we have also another project in the Horn of Africa Gateway Development Project that is again building roads in the northeast. Both projects have had strong, about $30 million total allocations for road safety. Bende migao mar apaya osederepe matiyo gi apini ka gionge gi tiegruok mowinjore ka koro gisingo duoko piny kwan